Ne janeno malo Lwe TV, ageno ni rio maber odiochieng' ma kawuono niendi, arwaki ni machiegni ayanga e chenro niendi mar ngima mwandu mabiro ni e Lwe TV ngeso ka ngeso saa 10 mamidhiambo. E studio kaendi wan gi welo odiochieng' ma kawuono mondo mi wago mbaka kotenore koda ngima anyanya mar ng'ama miyo kaachiel koda nyathi manyako ma osechako neno malo. Kawuono adago mbaka ka wawuoyo weche mag menstruation gi dhombogo, omiyo kapok achako luonga ni Ruth Ochungo, arwaki ni machiegni e chenro niendi mar ngima mwandu. Studio kaendi wan kaya kod nyadendi Monica Owuor, my Department of Health, Kisumu County. Kaachiel kod Sarah Okech. Sarah Okech en nyadendi mobiro kaendi mondo mi olernwa okenge mosekadhe kaka nyathi manyako, kaka nochako neno malo, pek mosenene kaachiel koda yot. Mana kapod ni kanyono, apenji Sarah ni to in kaka nyathi manyako wang'e ni kidongo konyuoli idongo misebedo ng'ama ng'ongo gik kama koro nyaka to koro wadhi e weche mag neno malo. Nichako neno malo kija higni adi? Anyalo wacho ni nachako neno malo ka jahigni 15 na ne form 2. Ya, kana nene nobuoga nikech noken ne en gima ne pok aneno nyaka nene. Yeah. Koro nobuoga kabisa, lakini mama wa nokawo mo oya mong'isa ni gin gik ma kawaida ma nyathi manyako nyaka kale. Yeah. Kane pok mama wuoyo kodi moyi, bende nisewinje wach moro amora kotenore koda weche gindi mag dhi malo, mag neno malo? Nawinjoga kane primary, kata jopuonje be nopuonja, lakini nok anenogi throughout my primary life. Kata kane ane koro ochaka kane secondary, to ne pok aneno. Koro jopuonjewa be samoro ne gimiyowaga guidance and counseling e school, ka gipuonjowa kaponi wachako neno malo, gigo monego bed ni watimo, neno. Kaeto koro kanochaka, though nasewinjogi, koro kane gibiro na mamwa be ne en gi experience nong'eyo, koro nomedo puonja ma wacho ni kara sawa. Kaeto mamwa bong'isa ni gin gik ma kawaida ma nyathi manyako nyaka kale. Yes. Ka lokore kuom jalony nyadendi Monica Owuor, nitiere okenge moko ma samoro yudo ni ng'ama miyo osegamo remo kendo oyach, to kendo pod odhi malo kendo neno mana malo. Dibed ni nitiere wach moro ma samoro ok wang'eyo kotenore koda wachni? Adieri ng'ama miyo kosemako ich to ok onego bed ni odhi malo. Mano is abnormal, mano ok kare. To nitiere cases moko matin, ok ging'eny ahinya, waluongo gi ni ng'ato nyalo bedo ni hormones mage pok o balance, nikech ka ng'ato mako ich to nitiere kaka hormones mag del balance, makoro remo cha ok wuogi, nikech kama remo no wuoke kama nyathi otimang'o, nyathi bende donge, nyathi yudo chiemo kanyo. To rare cases samoro nyalo yudo ni ng'ato gamo remo to hormones poko balance. Koro ka gima kamano timore, to dwaro ni mondo odhi one daktari, nikech ka hormones ka ok balance malong'o, to samoro pregnancy ma en godo no nyalo bedo gi problem. Onyalo kata wuok, kata onyalo bita to nyathi ok bidongo malong'o, nikech kama nyathi donge no, remo monego beni kelo ne nyathi chiemo ema koro wuok goeko. Koro ka gima kamano timore, ka mama no gima kamano timore dende, to nego ne daktari, nikech nitiere yedhe moko ma balance hormones goeko, maka daktari omiye kata omuonyo, to koro gima kamano ok bibedo kendo. But gin very rare cases. Onye kacho kanya ni mano en gima abnormal. Mano ok en gima kare monego bed ni timore. Ang'o makelo abnormality machal kama indi sama mama nitiere koda ich to malo beno dhi? Samoro en mana kaka Nyasaye nochwe dend dhano. Nikech nitiere gik moko miluongo ni senses. Koro kaka nochwe dend dhano, samoro en senses neno ero ok obedo active. Koro releasing mar hormone monego beni ni bedo released kato odhi mondo o stop menstruation ja pok otimore. Mana koro dhi kamana kapod wago mbaka kotenore koda weche gi mag neno malo mag joma mine kaachiel koda nyithindo manyiri. Nitiere pek kaendi ma nyanya ji mang'eny kadhe mar bedo gi rem sama ng'ato neno malo, ma dhombogo bedo neno ni cramps. Jomoko bende ok winje kata matin. Ang'o makelo cramps?
Okay, cramps ng'enyne ji winje kata seche ma ka gichiegni neno remo, maybe 1 or 2 days kapod odong' mondo kone remo, kata seche moneno remo. To gima kele, samoro kaka no olos od nyuol, samoro dhoge kama remo no wuoke pis ahinya. Koro ing'eni remo cha wuok to nyaka otim ang'o? Nyaka wuogi. Koro seche modwa wuok no wuok gi force, gi teko, nikech kata thin, koro ing'eni nyaka uchalo jok mariore e dhot moro mathis to unji mang'eny, dong nyaka uwarru, nyaka utuomru, utim unyolru. Koro samoro jomoko nitiere ni kama dhod nyathi kan ma nyathi bowuok godo no pod this ahinya. Jomoko bende iyudo ni jok mochako neno di malo chon kapod gitindo, development gi pok obedo maber ahinya. Nire sani kata nyathi moja higa 10, jok mochako higni 10, 11, gin bende samoro waneno ni ng'eny gi yudo cramps go nikech gichako puberty kapod gitindo, gimiluongo ni puberty no ero, mago lokruok mag del go iko. Jomoko bende nyalo bet ni giyudo cramps nikech e od nyuol kanyo samoro nitiere gine moko ma abnormality kendo chako timore kanyo, nitiere gik moko ma odonge. Koro gigo gin abnormal, ok onego gibed ni gidongo e od nyuol, iluongo gi ni fibroids. Ka nitiere gi fibroids, to mano ka idhi malo tibedo gi cramps nikech giga are strange to the uterus, kama gibede no koro gikelo friction mang'eny e iye kanyo. Jomoko bende en mana kaka genetic makeup, gimoro nitiere miluongo ni nitiere linings moko mag uterus ma obedo ni moko nodongo modhi kuma ok onego bedie, kaka kamoro miluongo ni fallopian tubes, kata in the ovaries. Koro growth go odhi nyaka kuro, lining mag uterus odhi nyaka kuro, koro mago kelo problems. Jomoko bende en genetic makeup, gino kaka ne dagi ni godo, kaka bende ogame from. Debed ni weche mag cramps kata winjo rem sama ng'ato dhi malo ni endi, jomoko nyalo inherit, jomoko genetic makeup okawe kuma nyuola mage. Mane kaka ne min gi en, samore kaka ne dagi en, koro moko gin mana kamano. Nyadendi Sara, weche mag cramps gi endi kaka nyathi manyako, in bende sekadhe koso in mari en anyue, nikech wantie gi nyithindo manyiri kaachiel kod joma mine magin mage kada nyue ma onge lit moro amora mowinjo, to bende wan gi kendo joma mine gi nyiri ma nigi pek seche moko ma gineno malo. In mari chalo ga nade? Ruth, en adier ni sama nyathi manyako neno malo, nyaka obed gi cramps no endo. Achiel ema samoro nyalo bet ni onge go. Lakini kaka an awuon, an nyalo wacho ni seche ma aneno malo, cramps go abedo go, kendo awinjo rem kabisa. Awinjo rem. To seche go endo atimoga ni akawga painkiller. Akawga painkiller to duoko na rem chien. En rem machaki sama ichako dhi malo no koso odiochieng' ma pod ne malo ni koso mitieke, obiro ga sadi. Rem mari biro sadi? Rem mara biro the second day. The second day. Koro seche mobiro na cha awinjo ga matek kabisa nikech en rem olit. Koro ng'enyne ajachuga gi painkiller. Uduoke chien, ok notieke, but uduoke chien. Uduoke chien. Yacho kanya maber ni mari biro ga e odiochieng' mar ariyo. Manyiso ni idhi ga malo kuom kinde marom nade? Kuom ndalo 4. Nikech ong'e ni gino opogore kuom ng'ato ka ng'ato. Mara ndalo 4. Odiochieng' mar 5 cha koro olal kabisa. Ok nolal ahinya. Dots. Pod nyalo bedo. Nigi dots moko but orumo. Mar 5 no to koro onge. Nyadendi Monica, kaka jalony, gin odiochienge marom nade monego bed ni ng'ama nomol, miyo manomol kata nyadendi manomol onego bed ni neno malo?
onego bed ni gino kao 3 to 5 days. Mano normal menstrual flow. To kato onego bed ni obiro, jomoko nyalo yude after 21 days, lakini standard en after 28 days. Eka moro kendo chako timango, chako luore, ikobi. To jomoko nyalo yudo ni ka gin gi abnormalities kaka nang'isi ni ng'ato nigi fibroids in the uterus, inyalo yudo ni en koro every 2 weeks en gi remo mawuok e od nyuol. Koro manero ing'eni miyo kata health mare ok nyal bedo maber nikech olus remo too often. To kolus remo too often, to mano nyiso ni obedo anemic. Koro onge kata teko, ok onyal chiemo maber, askeche mag dende be koro dok chien, koro tuoche mang'eny nyalo gamore kuome, nyalo yude kata gimatis monego be ni dende, askeche mag dende koro gore godo. Koro nikech weakness nero en vulnerable to tuoche mang'eny. Tuoche mang'eny nyalo make kaluwore ni remo bendo lus mang'eny, sama ube ok owinjore. Kamano. Gikanyono ne janeno malo Lwe TV, koro dhi mbele kaendi gi twak. Wakawo mana break mokwongo kwaduogo kama endi, jalony mane Monica wuore studio kaendi, ne lero into. Kadipo na in jalno maneno malo kuom kinde malach, kuom kinde mang'eny, ginang'o gini monego bed ni timo. Kik iwuok kanyo, med mana kete e Lwe TV, luonga ni Ruth Ochungo. Nejaneno malo Lwe TV, achaka rwaki nyadichiel kendo, ni machiegni e cheno niendi, mar ngima mwandu, luonga ni Ruth Ochungo Nyagawal. Pro dhi mbele gi twak e studio kaendi, ka wan ka kod nyadendi, Monica Wuor, ma en jalony e wechego mag ngima, kendo wuok e kaunti ma Kisumu, e migao no mar thieth. Ka achiel koda badakoni, wantie ka kode nyadendi Sara, mabe osegono mbaka kotenore koda ngimane, kaka nochako neno malo, gi pek kata ber mo osekadhe. Mane kuma wawe godo nyadendi Monica. Ne wawe ni koduoka ma intani ler ne janeno malo Lwe TV. Ni kadipo ni intiere gi long periods, in gi periods moko ma abnormal, idhi malo kuom kinde malach, jumbe 2, jumbe 3. Onego bed ni itimo nang'o? Kaka nasewacho cha Ruth, nasewacho ni normal periods onego bed ni kao 3 to 5 days. Yes. Anytime mo exceed kata mokadho 5 days, niso ni gimoro nitiere mok timre maber e dendi kaka miyo. Koro ka nitiere ng'at ma periods ne kao longer than 5 days, adieri onego bed ni odhi e osiptal machiegni ire, nikech wantiere gi dakteche kuro manyalo miye kony mondo timne investigations, mondo ne ni ang'o momiyo en periods ne kao more than 5 days. Ka daktari no nyalo konye kata nyalo miye referral mondo dhi one a gynecologist, mondo gynecologist no bende nyalo find out. Gynecologist en daktari mosomo dend miyo, ng'ama miyo madhi korka nyuol, gi organs go duto. But kose di kuro to kuro nyalo konye mondo team correction ni to gima rach no en ang'o, mondo lose, mondo periods ne odok in the normal time. Nikech long periods adier miyo fast en expensive nang'o, ibo tiyo gi pads mang'eny. To ji mang'eny ofuko gi onge ang'o, gionge gi nyalo ma ginyalo bet ni gin gi pesa ma ginyalo ng'iewo godo pads modhuro. Nikech ing'eni gine yuto bende okotimo ang'o, ok rom. Mar ariyo, omiyo ilak self confidence. Nikech ikia ni gini obro chakore sadi to bo count aladi, samoro in gi samoro nego bende dhiye. Kata samoro bende intiere gi in gi jaodi, ting'eni koro kaka dwaro mar jok machuo en gima nyalo maiko e keny mari. Yes. Koro in kaka ka in biyo to every kata 2 weeks pod inena periods, ing'eni psychologically you're not settled. Dichuo jaodi chande bende ing'eni koro imayo rights ne kaka dichuo, kaka ng'ama dhano. Kaka ng'ama dhano. Koro mago gik makelo nyalo kelo problems ang'o
e family. Koro miyo gima ber minyalo timo en ni nyathine daktari mondo wa correct gimomiyo periods ni biro more than 5 days. Kaporo ne weche mag periods, weche mag nino malo mag joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri. Goye mbaka kae kutende kod personal hygiene. Ler ma ng'ama miyo onego bed ni keto, ler ma ng'ama miyo kata ng'ama nyako onego bed ni bedo godo e kinde gini ma odhi malo. Kichwa yudo niya, nyithindo manyiri mane skul ipogo gi ang'owa parts. Samo se pogi biro kono ni kichako neno malo nyatiyo gi magi mondo mi itwe ang'owa igeng' ni ibed maler. To ok onyise ni kisekete onego bed ni loke kuom thuolo marom nade. Nyithindo manyiri nitiere moko ma koketo pad gokinyi to nyaka ang' piny giko odhiambo. Ler to gin okenge mage monego bed ni waloke pads koromo sadi. Kech wantie gi jogo ma samoro neno malo midwedeno gi dhombogo ni they have heavy flow to kod joma nitiere gi medium kaachiel kod light. Jok ma neno malo to rembgi wuok mang'eny go onego bed ni iloko pad kuom thuolo maromo nade, to jok ma neno matis to thuolo maromo nade. Okay. Ruth kanyo winji maler ahinya. Pads bende dhi gi quality. Yeah. Nitiere pads moko ma kata kiketo to even after 1 hour tiyudo ka osechako leak. Manyiso ni osepong' ok en gi capacity mar modho remo maber. To ka in gi pad maber ma of good quality, to dwarore ni at least every 4 hours iloke pad ni. Ka bleeding en normal. Manyiso ni kikete gokinyi akete sa achiel kiwuok e odi, ok mano sa achiel kata sa 2 sa 3 kata sa 4 ka endi seche ma nyathi manyako ni dhi e break. Donc break moro nitiere ga mimiyo ga nyithindo e school ka endi kata sa 4 ka endi kata mana kar tich chai mikawo sa 4 ber kidhi e cho mokwongo mondo empty gimiluongo ni kar lach. Nikech kar lach bende dag lach bende kopong' to miyo remo wuok mang'eny. Koro seche midhi break ma idhi empty dag lach no ero, dwarore ni kise empty dag lach to pad bende itimang'o keto manyien. Nikech kok iketo pad manyien ni to kwanza ka in nyathi school obro lek mo ochope nangani ma school. Tingeni kosechope nangani ma uniform confidence bende koro mayo kia kaka inyalo chung ka endi. Wich kuot maki mang'eny kabisa. Nyithindo ma jowuoyi bende mantiere e class no ero bro chako nyieri. Kati bo chako bet ni koro in nyathi manyako kidwa bire class ndalo ma iyudo periods. Manyiso ni i lose education mari bende ing'e ni timang'o puonj mari ok be yudo. Education ka i lose confidence kod chir. Ibo dongo nyathi manyako ma is not comfortable, is not confident. Ini ne ngat man gi wich kutiete, ini mima. Kori lose self confidence. Ing'e ni nyithindo manyiri ka in gi self confidence kidongo nyathi makare. Yes. Mar ariyo, pad ni bende kobet aming'a kokiloke to nyalo kelo ni kata tuo kar downtown kanyo. Koro egin ber kiloke every 4 hours kanyo. Mar adek kokoloke to bende otimang'o udum. To ka ibede class to ing'e nyithindo bende gin bende gikia pando weche kidum tibo wacha ni ng'ani dum. Koro confidence bro lal kuomi. Koro ber ka iloke at least every 4 hours. To ka in gi periods ma heavy to bro chuni ni even after every 2 hours itimang'o tok seche ariyo tidhi loke. Kamano. Gikanyo no ne janeno malo no TV pura dhi mbele ka indi wagomba kotendo koda weche goko mag dhi malo. Mana kapod wantiere kanyo nyadendi Monica. Nitiere weche ma samoro nyalo teni koda wach mar dhi malo. Ibo yudo ni samoro in e odi ng'ama miyo kendo in gi jaodi. Jaodi ma ingoro ni en ng'ama tiyo oko. Samoro sane mara oko oromo kendo ko oduogo e ot. To in bende seche ma ok idhi malo, oyudo ni nitiere udi ma isome katiba ka ng'ama miyo oneno malo. Gin midhier ni mage mikelo koda somo katiba ka ng'ama miyo ok ler, ng'ama miyo pod chido. Awinji Ruth.
somo katiba ka ng'ama miyo nitiere gi periods ok ber ahinya, to jomoko samoro yudo ni pod time. Ang'o miwacho ni ok ber ahinya? Seche moko nyalo kelo, kosome kamano to samoro nyalo yudo ni mama nyalo develop tuoche moko miluongo ni pelvic inflammatory disease. Gin tuoche maramo ding nikech koro kar od nyuol goeko gini chafu moko nodok seche ma remo wuok, ing'eni od nyuol kama remo wuok e dong, mano nyiso ni pod entiere, oko gine maber ahinya, pok ochango maber ahinya. Koro samoro infection nyalo bedo miluongo ni pelvic inflammatory disease. To ka pelvic inflammatory disease, complications mag pelvic inflammatory disease en ni samoro o interfere kata gi gik miluongo ni fallopian tubes. To fallopian tubes no e kama fertilization timore, koka nyathi ridre biro kar nyuol kaendi. Koro ka kanyo nitiere gi problem, to inyalo yudo ni eventually miyo ni samoro nyalo bedo gi nyalo bedo gi pek mar gamo remo. To kata kogamo to koro nyathino ok nyal ridore machop e od nyuol nikech fallopian tubes gi koro gibedo gi problems, en blocked. Kati ng'eni mano gi ng'ato eventually samoro bedo gi pregnancy miluongo ni ectopic pregnancy. Nyathi dongo oko mar mfuko. Odongo oko mar mfuko. Ting'eni nyathi ok nyal dongo oko mar mfuko, bro kelo tabu moko ma nyathino be ok bi bedo. Koro mano emomiyo watemo ng'iso joma chuo ni ka gin gi communications gi mine, to ber ka gi timo gima miluongo ni self control, gi understand ni sani endi mama ni endi odhi malo, awene thuolo gini orume, kwa timang'o kwa doge football mapile niendi. Koro ka nitiere communication maber between husband and wife, to obro understand ni between this time gi this time inyalo miye kata kalenda mari. Ena ni joma chuo be samoro ing'eni nitie chuo moko ma oonge gi winjo kotenore koda weche go mag mama dhi malo ang'o, koro ok obiro understand. Apani mano koro dwaro ni responsibility mar ji duto gino nego wachake chaka kata ka jowuoyi gi pod nitiere skul seche mipuonjo joma nyiri gima onego gitim, to nyithindo ma jowuoyi bende wa engage, wanyisogi ni at least miyo nyithindo ma nyiri bedo ga gi kama endi ka gi development process of men and girls and boys all through. Kata ka gini e chiefs barasa gik ma kamago onego bedo shared e kanisni, joma chuo e kanisni, mondo kata ka koro in ng'ama miyo pok iwache ne ten be onyalo penji ni to chal nade kawuono, nyaka ocha nyaka odendi maber, to wacha gino maber. Koro in bendi bet ng'ama ong'eyo nikech idwaro support. Gi kanyo no awinji maber kamikelo no endo. Kwaduoko nyadendi Sara koniendi. Sara eno ka sa osiako mawang'o kaendi. Wach mane ma intiere godo ne janeno malo ne TV, nyithindo manyiri, jonyuol kapok otieko chenro niendi mar ngima mwandu? Wach mogik ma nitiere go ne jonyuol kaponi in gi nyathi ma nyako, bed kode thuolo. Nyathi ma nyako ibende bed gi janyuol ne thuolo. Inyalo do samoro ni nyathi ma nyako samoro chako neno malo adier to kia kako tim. Koko bedo kodi thuolo, mae mang'e yudo ni samoro odhi ir joma chuo mondo miye pesa onyiew go pads. Koro ibedo kode thuolo in janyuol, kaito ibe nyathi ma nyako kaponi chako neno malo, idhi adhia ir mama, nitie nyithindo moko modak gi baba. Idhi adhia ir baba kata ir mama, janyuol ma intiere go, kata ng'atno guardian ni ma midak godo. Ting'ise ni an kama. Ibeda beda thuolo nikech gigi gin gik manomol matimre matimre to gitimre ne nyathi moro mora ma nyako. Koro kik iluor. Erokamano Sara. Nyadendi Monica, wach ni mogik miwe godo janeno malo no TV kotenore koda twak ni mar ngima mwandu, ahinya wach mar neno malo mag joma mine ka achiel koda nyithindo go manyire. Erokamano Ruth, twak ni osedhi maber. An wach mogik en ni ne nyithindo manyiri, neno malo en gima normal, to kendo ka nyathi ma nyako mok inen malo to mano nyiso ni development mari ok ni kare.
Koro nyithindo manyiri onego wan kaka mine gi jopuonj onego wan bed ni wawacho negi kaka ginyalo take care of themselves ndalo ma gidhi malo, mondo nyathi manyako kik omiss school, ong'e ni gini ni normal, ong'e ni onyalo loko pads gi seche mage mondo kik obed gi any kind of which quote amongst nyithindo moko magin godo e class kaendi. To kendo ong'e ni mane manyiso ni en nyathi manyako. Koro mane emanyalo wegi godo. Dwarore mana ni wa strengthen information mondo wami nyithindo gieki, mine kaachiel gi jopuonj gi jo health nyaka kel lwetgi kamoro achiel gi wigi mondo gikony nyithindo gieki mondo gibed jok madongo ka nigi confidence. Gikanyono adwoko ni erokamano nyadendi Monica kuom ne kawo thuolo ma kendi chop kaendi ipuonjo kotenore koda wechego mag menstruation. Erokamano ahinya ne Sara ma bende ochopo kaendi mondo mi share story mare kotenore ka ngimane osebedo koluwore koda wechego mag dhi malo. Gikanyono janeno mar Lolwe TV en thuolo makende makawo mi adwoko ni erokamano kuom ne kete chenro niendi mar ngima mwandu mabiro ni ngeso ka ngeso sa 10 mamiliambo. Kata kamano inyalo tudri kodwa e yore machal kamagiendi. Inyalo yudowa kanyo e YouTube channel marwa en Lolwe TV Kenya, Facebook marwa en Lolwe TV, ote machuok en nitiere namba e TV kanyo minyalo tudri godo kodwa. Luonga ni Ruth Ochungo, ane makelo ni chenro niendi mar ngima mwandu ngeso ka ngeso. Watudre kendo juma manyien mondo mi wamed somo kendo ng'eyo mang'eny kotenore koda gigo manyalo hinyo kata nyalo ketho ngimawa. Oriti masani janeno mar Lolwe TV.